Jalony mabeyo osero ndamo ma ODM kata duond bura mar ODM ochiwo godo tiko ne women rep masani Gladys Wanga mondo mi odhi oting'o tiko nogono mar dhi laro kom mar gavana kochopo yiero mabiro. Ma jolony go koro kwayo gavana machon ma Nairobi Evans Odhiambo Kidero bi osero yiero mar ODM ma bende nosetim kendo koro kik riwruok e kind jopiny ma Homa Bay. Gladys Wanga koro nomiyo tiko nogono kendo koro biro bede ka iluwe kanyo to kod jaod bura machon makasipul Joseph Oyugi Magwanga madhi bedo kaka jalup mare. Homa Bay County Professional Caucus, we support fully the outcome of the consensus which was guided by our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and it eventually gave us a candidate in one, Gladys Nyasona Wanga, and also it gave us a running mate in one, Joseph Oyugi Magwanga. We fully support this arrangement as Homa Bay County Professional Forum. Number 2, we urge former Nairobi Governor Dr. Evans Kidero to desist from creating confusion in Homa Bay County. We reject the spirit of Kalausi. Kalausi failed